Kambi mar wuodhe ndege mar Astral Aviation koro yango safar mar ndege mating'o osigo achiel kachiel kowuok Nairobi nyaka Tel Aviv e piny mar Israel. Ndegego mabiro wuok Nairobi juma ka juma igeno ni biro nyayo ohala e kind pinje ariyogo, ahinya to ne jo ohala ma uso gigo makethore mapiyo kaka lode kod olemo. Edwin Okonth miyo ler mathoth ewi wachni. Safar ndeke mag osigo mawuok Nairobi nyaka Tel Aviv igeno ni en achiel kuom yore madhi nyayo thuolo mag ohala ne jo ohala machwalo mwandu makethore mapiyo kaka lodi kod olemo ma iuso e piny mar Israel. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi ne owacho ni Kenya biro bedo kod thuolo mar duoko piny pogruok e kind kwan mag mwandu ma Kenya nyiewo kowuok Israel kod mago ma piny Kenya uso Israel. Our foreign exchange earnings in this country, I'm sure, will increase when we'll be considering our balance of trade between Israel and Kenya. Probably next year we will have bridged the gap because the balance of trade is in favor of Israel. Kambi mar Astral Aviation biro golo ndege mar ting'o osigo juma ka juma bang' winjruok mar ohala manoket e kind pinje ariyogo dwe mokalo. We had extensive discussions that were led by him with the senior leadership of Israel. We explored various avenues on how we can be able to share or benefit from our good relationship. And it is in that round table conference that this was announced. Ndek Astral Aviation manowuok e paw ndege mar JKIA ne opong' kod osigo mag rech kod alodi, kendo igeno ni thuolo ma wuodhno kawo dhi dok piny kochakore seche 24 nyaka seche 5 kende. This aircraft is going to be carrying a consignment of 25.6 tons of fresh Del Monte pineapples. And we also had a consignment of 2.1 tons of Nile perch fillets from Jav Global Cargo, which brings the total cargo on board of 27.8 tons, which is 99% of the capacity. Kenya nyiewo mwandu ma nengogi romo siling bilion 6 gi milion 800 kowuok e piny mar Israel. Ka mwandu ma Kenya tero Israel to ni piny mar siling bilion 1 higa ka higa. Edwin Okonth, Ramogi TV, Nairobi.